kendo wabiro yudo report motenore kod mano odiochieng' makiny to kod e kinde mabiro kotenore kod nonro mibiro tim ka kod kacha kod josiasa mabiro losoe. Ka wadhi nyime nyakwaro mga jwang' en ni jatend piny Kenya William Ruto wuok mager kod kembe kanyakla kod migepe piny owacho moingo 20 kendo miyo gi siem ni gin kod juma achiel kende mane ni chenro gi duto mag chudo kod mag choko mag osuru itimo yo manyasani mar e-Citizen. Kolose nyasi mar yango higa achiel nyaka ne chenro no chakre, Ruto poyo e-Citizen kowacho ni choko mar piny owacho osemedore malich mokalo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka ng'ech neno koda wang'e, jatend piny William Ruto koni tok juma achiel to jotatije mag bede mag migepe kata kembe mag sirikal makwan gi oingo 20 biro neno gima ne pondo nene burubala ka girem keto kembe mag sirikal go e timo chudo magi kod choko suru e yo manyasani mar e-Citizen. Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority, you are a new entity but you must comply. Kenya Biovax Institute Limited, I know the CEO, please tell him I am putting him on notice. Kenya National Public Health Institute, Independent Police Oversight Authority, Private Security Regulatory Authority. They have 1 week. Ruto mane loso KCC e kinde nyasi mar yango kaka mbui mar e-Citizen oseketo yudo chenro mag sirikal bedo mayot. Ruto olero ni migawo mar weche mag le Kenya Wildlife Services osegoyo okang' makare mar choko kowuok e bilion 5 nyaka bilion 7. Ruto nono kama bilion 2 osebedo kalenye ni mar omenda go ne ok chop ne sirikal. Tour operators were charging tourists $100 and paying government $50. And they didn't want a disruption of that system. Now what has happened? We insisted. The system is working. Migawo mar arita kwe kod mano mar ndikruok pachoka bende opoyo kenge mosego mag yudo passport, mag wuodhe, certificate mag nyuol to kod mago mag nyombo kanyakla kod opande e bwo chenro manyasani mar e-Citizen magikone kawo thuolo machuok mondo jakenya oyudi. To all Kenyans, register now because e-Citizen means service bila stress. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the e-Citizen experience. I want a record in the last 3 months of government agencies that are already on the e-Citizen platform but have decided to use alternative means with gray spaces so that we can take action against the people who are undermining transparency. Jakora Magajwang' mibadhe mit kamoro kich to biro chuni mondi we. E ote mowuok kuom jatend piny William Ruto ne jotije mag piny owacho kowuok e sekta duto ni nyaka kwir mibadhi mana kaka gweno okwira ora. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi.